Odiochieng' ma kawuono nyakona Monge Jwang', wang'e maber ni twak osebedo kacha kadhi nyime. Twak e kind Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Ma iluongo ni bipartisan talks. Nyakona Monge Jwang', seche 48 mano chiw kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga rumo odiochieng' ma kawuono. To wacho ni twak koko chako, wadok e ndara. Ero koro twag ni chal ka gima dhi chako. Koro kodhi chako, ji kik dog e ndara, ji mondo bede kod twak. Warito kacha tim mar Azimio kotel kod Otiende Amolo, kachel koda ka tim machielo mar Kenya Kwanza kotel koda George Murugara, ma bende en jaod bura ma Tharaka, bende romo odiochieng' ma kawuono. En chakruok mar twak koso oyo. En ang'o madhi bedo kacha ka timore? Chris Owino ni e ndara kendo dhi chopo kar kanyo mondo mi ka ochopo ang' konwa ler ni ang'o ma timore kama girome achiel kuom magawa magintiere buore Nairobi karka, mondo mi twak ma kamano bende ka chako gik mage magimiyo pek ponono mondo mi waluwo ni odiochieng' ma kawuono wakonie ni gin gik mage matimore achiel kachiel. Nitie gik mathoth bende